bedo gi gik mang'eny mwanyalo yudo. Okay. E kindwa. Mwalimu, ilero maber gimomiyo biro ne kaendi ber. To nitiere joma ywak seche ma wantiere godo ni. Nitiere joma ywak ni ratichgi nokethi gi jo Uingereza ndalo mane gin wakoloni ma Kenya ka. Achiel kuom gin Koitalel Samoei. In fact gin gidwaro kata ni koro mondo jonyuol jogo ong'i kaka ikonyo nyaka nyithindogo. Jomoko bende wacho ni nitie kaka ratichgi nokethore. Mokuongo en ywak mane kare sani, to mar ariyo Kingi onego wuoye wachni koso weya moko wuoye, nikech kowuoye wachni to chalo ka gima oyie ni ne gitimo marach, to koling to chalo ka gima en achaya. Erokamano ahinya Trevor. Maeri en gima Jokenya rito gi siso. Girite gi siso nikech kata mana Buckingham Palace bende nosewacho ni Kingi bro kawo muda mondo obed gi ng'eyo matut kuom ywak ma Jokenya osebedo gogi. So gin ang'o gini ma Jokenya nyalo keto e mbele mar Kingi. Achiel en ywak mar kaka wakoloni ndalo mane Kenya pod ni e lwet wakoloni. Joma somo historia wacho ni nentiere sand matut sana mane Jokenya okale. Sand kaka mar Mau Mau, wang'e ni ndalo Mau Mau ji mang'eny sana notho. Machielo gin gik moko machalo kaka kwa ng'iyo gik machalo kaka sani iyudo ka nentiere puothe madongo manende jo Waingereza nokawo, to ne gin mag jopiny Kenya ma thothgi pod gintie godo. Iyudo kidhi kuonde machalo kaka Laikipia tiyudo ka gintie gi very large tracts of land, to iyudo ka Jokenya thothgi odak kaka squatters. Mano ang'e ni gima samoro ka thuolo yudore to poni inyalo wach kode. Machielo kendo ma bende Jokenya ywakne go jopiny Uingereza en ni ndalo mane ne jo Uingereza tiyo ne nitie gik ma aluongi dho ngere ni historical artifacts manende okaw e Kenya to otere piny Uingereza. Biyudo ka magi e kisani gintiere e kuonde nyiso gi history kaka museum ma kono ero, to kendo gikelo ni pinyno ero nweng'o maber. Kinyalo paro gik machalo kaka the man eaters of Sabo, mago ing'e ni jo Uingereza nokawo kendo giketo e museum margi. Moro magi gin gik ma Jokenya osebedo ka kwayo ni kaber to mondo duoknegi. Adhi e penjo ni kaka ipenjo ni to be en ywak maber. An gadieri ni en ywak maber, nikech adieri gini oseyal kata mne court, ma court nowacho ni Jokenya ne rights maggi obedo violated. But gima nyalo wacho ni en ni Jokenya kik bed gi expectation maduong' sana. Weche gibro terne mbele ne, lakini expectation to kik gibed go maduong' sana. Nyalo dhi maber, samoro bende ok nyal dhi maber. Lakini an gi geno ni nitiere gimoro mabiro wuok. Gimomiyo awacho kamano nikech ing'e ni King Charles nyaka koro nyocha obed Kingi. Tiyudo ka Kenya e mokwongo diero kaka piny ma obiro bire mokwongo. Onge piny mosebire e Afrika. Kenya e piny mokwongo mobire e Afrika. Koro ma bende nyiso maling'ling' moro ni en tiere kod chuny maber kod Jokenya, to ma eri nyalo kelo ber moro. Ka koro wawuoye weche mag bedhruok, daktari, in kaka itimo diplomacy weche mag bedhruok, ma be gima Kingi onego bed ni wuoye sani kobiro ka, kose en wach monego leng'e aleng'a, ma en wach ma ibiro wuok
ka koro dok kuchocho tioro kata mana wach moro koso en gima onego wuoye seche gima ntiere kano? Erokamano ahinya Trevor. Jatelo maber en ng'at makwongo ling' to owinjo wach ma jopiny dwaro kuome. To ochako dok to odhi oluongo aput mare gi jogene. To gigoye mbaka ni to maa e gima jopiny Kenya dwaro. Unu neno nade? Nikech ing'e ni demokrasia mar pinje mosedongore kaka Uingereza ok oyie ni ng'ato kaka Kingi nyalo bedo kod just unilateral declaration ma decide ong'ada e chunye to wacho ni ma e kaka wadhi timo. En gima nyaka obi mana kaka winjo Buckingham Palace nosewacho ni Kingi dwaro ni mondo owinjie matut kuom wachni, aeto koreka obro neno ni to ang'o manyalo timore. Koro samoro ok onyal bedo mabiro mapiyo kamano. Ling' to obro ling' mowinji to onyalo winjo aeto dok to biro bedo piny gi jogene to gigoye mbaka gineno ni to wanyalo konyo nade, to wan gi resources marom nade wanyalo konyo. Aparo ni kamano. To daktari, ratiro ilagi